Erokamano Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba ka achiel gi achije mamoko ne kawuono chwale nyim doho ma Winam e boma ma Kisumo bang' kane omak gi odiochieng' manyoro kitudo gi ketho mar rocho ratich jo ohala moko e chiro ma Kibuye kaluwore gi pogruok e weche mag siasa. Judith Matengo gi Mario Nakinyi kata kamano ne ojodagi yie kod ketho mane odonjne godo. Okil margi Oguso Gilbert ne opedho kwayo mondo wegi thuolo e yor rambon, to kata kamano jamin wache burano gi Kunda Anderson kod jachung' e lo Fida Phyllis Chepkemoi kod Angela Obadha ne ojokwedo mokalo kwayo margino. Jang'ad buche Robert Oanda kuom mano nogolo chik mar mondo dhi nyime gi geng'onegi achijego e od ang'ech ma Kodiaga nyaka chieng' wuok tich juma manyien, kama burano ibiro winjie kendo ng'ado ka ibiro wegi thuolo kata ooyo gi rambon. I need to make a comprehensive ruling on this matter and your objection and the application and everything around this matter. So I think I need time to do that. My week is busy from my diary, so I may not be able to do it this week. I will do it on Monday. I will do it on Monday, 24th. I will do a comprehensive ruling on all the issues raised. So we'll do the ruling on Monday. We resume at that time at 9:30 a.m. And meanwhile, the accused persons remain in custody till then. Wachore ni en ok penje penjo, to ka ipenje duoko mare thothne en lweny. Ma ema nyiedhore tok jakom mar chiro ma Kibuye Judith Matengo ma bende ong'ere kod nying mar oledhi ni Nyaramba mane omak gi picha mar